Wawuoguru oko mondo kapo ni wachno tamo sirkal to koro wabiro kawo chik e lwetwa. Kokanyo riwruok mar lakteche e bade ma Nyanza ochungo ng'anyo mar lakteche mane gichano e kaunti ma Migori kochakore tarik 6 dwe mar 12 higani. Gimiyo sirikal ma Migori ndalo 60 mondo ochop dwaro margi. Chungo ng'anyono kuom ndalo 60 obiro bang' lalruok mane obedo e kind bad piny owacho mar kaunti ma Migori kod tend riwruok mar lakteche e bade ma Nyanza. Moko kuom gigo ma lakteche dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori otimnegi en choro lakteche malo e ngas mar tich, miyogi okumba mar thieth malong'o, duoko e tich achiel kuom lakteche mane ochungi e tich mane ochung e tich kendo chulogi osachgi duto kod mamoko bende. Government of Migori, and we have had an agreement that the issues that we raised in our strike notice will be solved within a particular timeline, and during that period the doctors of Migori County will be offering services in our hospitals. I want to report today that the county government of Migori has purposed, set aside, wametenga rasilimali to make sure that healthcare workers in Migori County get what is due. That healthcare workers in Migori County will receive the very same care that they are offering to the members of the public in Migori County. We have discussed further things to do with shortage, availability of health products and technologies. What I can state is that the county is very much committed, and we really hope within the timelines they have told us they are going to address our welfare, the welfare issues of our members. And they are open. We will keep on engaging. We plan before the year ends, we'll also sit down and take stock. Koro gima nyalo nyiso ogandawa en ni service muyudo e osiptendewa te to gi osiptendewa manie gwenge moluongo ni sub county hospitals nyaka dispensaries dhi medo bedo maber kabisa nikech wayalo weche ma dhi konyo wa kaka sirikal mondo warie weche mag thieth obed makare, weche mag yath be oyudre e yo makare, to kendo dakteche be obede e facilities go eko kata e osiptende go eko e sama owinjore.